tedo. Nyasuka. Bedo jatedo makare en pok kata mich makende minyuolo go ng'ato e piny ka. Nyar Kenya achiel kende ma en nyaronagi. Nyar Luo. Pamela Mburo, jatedo mang'ula modak e boma ma Texas e piny Amerika, oyudo gwel moyiedhi mar dhi e piem mar tedo motisi kaka Culinary Icon Favorite Chef Award, ma okel kod celebrity Kala Hall. Jatedo Pamela kelo ni ndhadhu mag chiemb nyaluo mopogore opogore, kotiyo gi alode mopidho kende owuon, mana kaka ne opuonje e jikond min mare. Mondo isir nyadendi Pamela lwedo e piem madhi nyime ni, gone ombulu mana ka igwelo mbui mar https://favoritechef.com/2024/Pamela Mburo. Para ni nyalo ling'o ombulu pile pile bang' seche 24 nono maonge chudo. Wagone Pamela Mburo ombulu. To mana sani, kanyakla achiel wakel midila pacho. Oteni okelni kod LTN Luo Trending Nation, kama mopandi inyenyo elela.